mondo mi gin bende gibed piny gi non dane man mondo mi ging'e ane ni seche moko wan kaka migawo makama wadwaro omenda machalo nade. E budget ma kawuono ni iparo ni gin migepe mage monego bed ni ichwalo negi omenda mathoth kwang'iyo koda wanyalo wacho ni pek ma migepe makamago nitiere godo ahinya nyakwa pimo kata koda hik omenda mosekalo moseneno kisomo budget e pacho kae. Chutho gimiluongo ni school education kod gimiluongo ni afya ngima mar dhano health onego mi pesa maduong' moingo moko duto nikech ang'o ka piny ji ok som e yo malong'o nikech somo machalo conveyor belt manyiso ni wachopo e klas 1 wachopo klas 2 wachopo klas 12 watieko kata university manok somo en ni isomo ang'o gimisomo no bende tiegori to kitiegori ikonyo piny ka onge kod gimiluongo ni afya wabiro bedo gi chandruok machalo gimoro ma winjo kelando ka mar mama ma nyathine tuo kabisa kendo nego ter mana India oyie uso nyaka nyarogo no gigo te onego bed ni gin gik mikonyo thurwa ka moko onego bed ni ji sandore ka dhi oko emomiyo gimiluongo ni ngima onego ng'i kabisa to ngima oriwore kod chiemo emomiyo gik moko duto madhi miyo chiemo bedie piny onego omed pesa kendo mondo wa make sure ni odhi malo gik moko miluongo ni kata kaka fertilizer mag miriambo manyocho timore pinyo kagi ok onego bedi mondo ka chiemo dhano nigo tibiro yudo ka kwe bende en godo sama ng'ato nigi kwe kata mana timbe mag maundu biro dok piny Nikech kaluwore kod budget mane olieki mano mar higa mar 2024 2025 wantiere kanyo kod chenro mag somo mane oketne kanyo omenda obed mano mar somo mar primary kata mano mar secondary noketne kanyo omenda maderom bilion 142 mbalariany nomiyo omenda maderom bilion 127 kaachiel kod kuonde tiegruok mag TVET ne omi omenda maderom bilion 30 mano kaluwore kod budget ma olieki chenro mag thieth ne omi kanyo omenda maderom bilion 102 ka wantiere kanyo kod thieth mar oganda kata public health nomi kanyo bilion 28 omenda makamago in kaka jalony weche mag uchumi bende paro ni oromo kalore ni wacho ni mage sectors monego bed ni ing'iyo ahinya pacho kae weche mag somo kaachiel kod weche mag thieth ang'eni weche mag pur bende nitiere kalore ni nyaka wang'i kaka wabedo kod chiemo moromo e pacho kae gimomiyo anyalo wuoyo kanyo matin kendo morna ni ipenjo eni ang'eyo asebedo e university councils 2 to gima wuorne kata wuornie eni mbalariany mag sirikal ni kod gope ma kaka inyalo tim onge we private universities masedil godo tinwang'o ni pesa ma ondik kanyogo ok dhi negi duto ok chopnegi kori penjori ni to en tuk nyathi kosang'o ang'o momiyo wache tok time to pesa tiwinjo ni otiyo kuonde mamoko pesa mondik gweko komi mbalariany kod TVET gi kuonde mamoko to ritgi maber yani miyo chiwo pesa ok en tiyo pesa tiyo mar kaka pesa no dhi tiyo duong' moloyo gimiluongo ni wacha ni pesa mi kama tibiro nwang'o ni ka pesa go tiyo maler to universities biro chako tiyo maber TVET institutions secondary schools kod nyaka primary schools to gima litie ni mako ok timre kendo yudo ka secondary schools adiera margi eni sani nyithindo chulo pesa mang'eny moingo kata ndalo machon to bi ichunigo ma kokichulo ti riembo nyathi oko iwacho ni ok nyal riemb nyathi tadiera en ni iriembo nyithindo kata sama wuoyo kode ni ang'eyo ni nitie nyithindo manie udi kendo nie mier nekech pesni moko mathindo ma iniwa dwaro kuomgi onge to magi kuonde ma kong'i kendo los maber to pesni otiyo e yo midwaro
ibiro yudo ka omenda ge ko biro tiyo tich maduong' moloyo wacha. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya kalore ni en adiera ni kata sani koro nitiere kata jotend skunde moko nosebuogo mar mondo mi giriem nyithinde skul kalore ni sirikal oserem chwalo negi pesa matene ni onge kaka ginyalo tayo chenro magi mapile ka pile. Kata kamano kwa